Bishop mar kanisa Jokopere Diocese ma Maralal Hieronymus Joya ochiwo kum ne padri moko 7 ma itudo kod ketho chike mag din ma oriwo tiyo marach gi apisi magi, pesa to kod weche magera, ataro mar chike din Jokopere. Jafwambo marwa Otieno Job lero mathoth ewi wachni. En ler moyangore ni pati 7 mag kanisa Jokopere ma Diocese ma Maralal ochungie tich kendo dok pacho. Patego ichichgo kuom tiyo marach kod oteku kod pesa kanisa. Aliwatuma nyumbani kwa sababu ya mmoja ni padri aliyesimamia hospitali ya Wamba ambaye ilifanya hata hospitali ifungwe. Ya pili ni utumiaji vibaya ya rasilimali isipokamilika kulingana na utaratibu ya kanisa Katoliki. Tunaitisha sasa msaada wa serikali ili sasa mambo haya yatatuliwe kotini. Moko kuom chich mitudogo jodologo gin ketho chik kendo koso rito kido kod timbe mar kanisa Jokopere, kumoting'o tamo padri madho kong'o e lela kata bedo ei kar math mar kong'o. Kwa heshima ya kipadri, padri hastahili kuwa mahali kwa mabaa. Hata katika nyumba mahali wanaishi hawastahili kunywa, kwa sababu tumejua madhara ya nini, ya pombe. Wewe ukijihusisha na biashara yako binafsi, ni wakati gani utatumikia watu wa Mungu? To maduong' moloyo, jodologo ketho chike mochuno ahinya mag yie Jokopere matamo jodolo bedo e era ma ok owinjore. Ati una mwanamke huko ambaye anahitaji msaada, una watoto huko ambaye unatakikana kushughulikia. Wale ambao wana nia ya kujaribu mapadri na kushurutisha kwa uhusiano mbaya ambaye inaenda kinyume na yale wamejitolea, sivyo wakome kufanya hivyo, kwa sababu ni binadamu, wanahisia, sivyo ukiwashawishi wataweza kuanguka. Okang' mar chungo jodolo 7 okaw kod Bishop Hieronymus Joya mano orandika ne bishobe duto mapacho kai. Kakoro patego idwaro ni obed pacho nyaka chop tiek tim nonro madhi nyime ewi weche mitudogigo. Otieno Job, Ramogi TV.